Oliel. Ah, kano Ibo chamo wapakie. kawuono. Kawuono chamo ang'o? Erokamano fulu, fulu. Fulu ok cham Friday. Fulu ichamo Wednesday ka pesa orumo. Ng'ato ka ng'ato nigi gire mokelo go appetite. An achako ga gi fulu. Ah, onge matek, Kolokolo instrumentals. Fulu mar siling madhi 10,000. Ehe. An achung' ne bill. Eh. Ichamo fulu mar siling 10,000. Ah, yo. Ah, E ah, bill na. En fulu mar okombe ali. Ato To dong dong wacho ni fulu emiel. Appetizer. Underline the word appetizer. Koro Ape ang'o? wakelni fulu dis. Koso dwa sosa. Koso idwa sos. Sosa no da, nyalo donjo. Kamano to nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iwinjo noendo kalapapla noendo mar mbak ndalo osemana wuok. Kidieny mokwongo mar mbak ndalo ka bende kawuono niendi mit mar atari. Kochopo odiochieng' mar tich abich nyakwar Ramogi Ajwang' en loso kapuoyo ngolo kaliech. Luonga ni Lynn Ramogi nyar Nyakach. Nyikwa Ramogi Ajwang' Friday ung'eyo kaka watime ga e ot ka. Wamoke! Nikech Monday, Tuesday, Wednesday gi Thursday wasebet kwanindo. Yes. Friday Ah. oliel. Kolo gamo kibrit. Lynn ka gamo pot kibrit mikoga ni tia cha cha. Kasto koro kela kela gino bwana. Mos mos, mos mos. Luong wadu bwana. Kawuono ot lich, ot liel. An luonga ni Lulu Wilson aka Nyar Jatelo. Arwaki kabisa. Luonga ni DJ Kolokolo Instrumental. Kopogore gi Lynn, ing'e ni Lynn wuondou. Lynn wuondou ni ngolo kaliech to wuoyo ka puoyo. Kawuono kopogore gi thumno, belo lich. Kuoth. Ah, ok awach mang'eny. Wasemana moke kata kamano nyakore Ramogi Ajwang' machiegni ahinya e mbak ndalo ma kawuono en tich abich tarik 22 mano 22nd of July dwe mar abiriyo wasemana moke oliel kawuono min Jaki owuondowa matin ni akia ni ndege oyudo pangcha Belo lal kode, belo lal kode. Eh, belo lal kode In ikia mamano? Eh. Mamano belo lal go ma kata ka notedo kuon, kuon wang'. Kuon wang' ma sufuria ema koro chak ma. Ya kuotho ni be mit. Oriambo kotin. Kuotho mit. Lakini rito, rito gi weyo sufuria wang' ya. Mama ni ngeni koro we ka mach koro sufuria bi. Ah, onge matek. Onge matek. Ing'e ni mano be belo. No. Mana gi dho Lulu noendo nyakoro Ramogi Ajwang' ka bende wamedo mana rwaki mano endo kidieny mokwongo. Pod inyalo chwalonwa ote mari e namba wa bende en 2 3 6 0 0. Facebook page ma marwa pod en mana kanyo endo Ramogi TV Kenya. Ka bende Twitter bende pod inyalo tudi kodwa achiel kachiel at Ramogi TV Kenya. An awuon bende inyalo tudi koda achiel kachiel e wang' buk ma mara kanyo endo Lynn Ramogi nyar Nyakach. An mana kaka Lynn owache no, kawuono ng'e ni belo liet. An arito mana belo Lynn. An onge gik mang'eny marito. Kel gino bwana. Nikech kusechokoru kiluongo neighbor ni gi friend ni and everybody. Kawuono is a laughing day and a dancing day. Ero. Chori machiegni. Iwacho ni pigia jirani simu. Eh. Gone jirani sim mondo ogone jirani machielo. No. Mondo urad kanyo koro wachwada chwada thum gi belo thum gi belo. Kopogore gi mano wan gi welo e studio kaendi mago jothum. Wantie gi Amiso Thwango. Mosna Sangi. Kopogore gi Mosna Sangi wantie gi Dan Dagi mano Dagi iluonge ni Dagi designer. Chwado thum mar atari. En be odwa wuok kien nyocha nokonyo Musa Jakadala matin to sani koro en be odwa gero ode odwa go dalane. Koro bed abeda kanyo nyaka Ramogi Ajwang' med volume mar ufani nikech wasemana moke oliel mae en mbak ndalo Friday edition. Oh yes. Mit mar atari. Yes. Lynn gi kelnwa belo wa. Kolokolo Instrumentals gi Lulu Nyamisungu. Yes toto. Opak ruoth. Ah, yes opaki Nyasaye ber pile pile. Kawuono Ah. piny oru kaler. Ayie kodi kabisa. Eh, kendo wachopo ka. To koro wan kaka jonomiya. Eh. Wawacho ga ni mrembe. Ah, mrembe. Mrembe ahinya. Mrembe ahinya. Mrembe kendo. Mrembe ahinya. Mrembe nyadidek. Ah, mrembe. Lulu kaachiel koda Kolokolo Instrumentals. Ehe. Belo namba One. Number one. Ing'e niya, e piny kaendi Eh. iwacho ga ni mon kata mana nyideni gin wasikgi gin giwegi. Mano adier. Belo wang'ni niendi oterowa pinje mar Tanzania kuma warade gi nyideni malich maratari kit pado ma nyideni ariyo gi eki wero en pado ma kata in iwuon ka in gi pressure a pressure rumo. Pungua. Kuma Gol otimo- mit mar atari. Zuchu kaachiel koda Nandi. Yes. Magi eki gin chuny nyithindo mabeyo beyo e gwenge mar Tanzania ma bende wero pado gi eki mag weche hera. Ing'e ni Tanzania kaendi bende nitie piem. An onge kuma onge piem Lynn nyathiwa. Piem is everywhere. Nitie kamoro amora. Eh, eh. Gisebet ga ka gipiem Nandi kaachiel koda Zuchu. Eh. Ng'ama en sibuor madhako. Ero. Kodok koda weche gi eki mag wer Eh. e pinje ma Tanzania. Ero. Ndalo ma moko chien kanyo endo Nandi, eh. ema koro thoth ne fwenyo ni ne en jaber nyiri mane iluongo ni sibuor madhako. Korka wer kono endo pinye ma Tanzania, lakini mane koro Zuchu odonje system. Hey. Sukari, sugar, sugar. Ero. Wang'ni koro Zuchu ochwado Nandi challenge. Makoro ywaruok ochako donjo kanyo endo. Nandi noloso achiel kachiel kod jafwambo achiel ma bende wuok pinje mar Tanzania mondo njaw nying Zuchu e nyakalondo nyaka gi mbui. Monjaw. Monjaw maratari. Hey. To nagi njawe nade to an olna belo, olna belo. Nyise gik monego bed ni owacho e yamo. Gik magalagala e wi nyadendi miluongo ni Zuchu. Hey. Yes. Ma Tek ng'ama manade ni. ute utima tima tich umbe umanya manya kando. To koro jopiny ema yiero ni kinda kodi. Ere tho mamiel. Ere star to ere gima onego bed ni adhi miele. Yawa. Zuchu Le. gi Nandi. Nyamisungu ineno nang'o? Hapana, hapana. Ineno le. Kiketho ne wadu, mari ok losre. Time gi energy miweso kiketho ne wadu nyingni. De ibet piny, iloso mari. Ineno le. Nikech onge benefit minyalo yudo kiketho nying ng'ato. En yes, nyinge dhi kethore monyalo dhi piny, lakini mari ok dhi dhi malo. Koro in losa losa kari, energy miwes ni koro ng'ane Lulu cha. Kia otimore kia nade? No, par niya, dakika miparo go Lulu cha, parri. Par ni ere kaka anyalo muonyo gwal mondo duonda ni ok muony ga gwal, imuonyo cricket. Cricket iluongo nang'o? Gima ywaga gotieno. Onjiri, Onjiri. onjiri. Ere kaka anya muonyo onjiri? Yes. To kit onjiri mane manya muonyo mondo duonda ni oliwre kamar Zuchu cha. Lakini ki in imanyo ja radio, mano time adi? Nyaka ang' ichule pesa moro matin. Yes. Kethna nying nyako ni. Namba ariyo, samoro iwacho miriambo. Ma koteri go e court, ting'e niya, ibedo charged. Itimo defamation kacha chande. Yes. Koro, kidwaro shine kaka star, polish mana star nino. In los mana kori, los mana kori. Mar wadu cha kiromo kode to wane papa chiel ni. Idhi nade? Adhi maber. Kawuono ichwadori. In to temi chwade. Ah, to dong' ikiaya. To life dhi mbele. Iendelea mana medo majira kori cha. Mar wadu werigo. Kolwar piny be kik inyiere. Ilamone mana Nyasaye nyagone mos kihero. Kok ihero biling nikech ing'e ni entertainment ka en ga competition. Lakini sana sana kik ikaw patik mar ketho ne wadu nying. Ok bi konyi. Yes. Ayie kodi Lulu. Dong'. Kolo. Iwacho ga pile Lin ni ketho ne nyawadu nying ok konyi gi gimoro, ok No. medni kata mogo e mesa. Good. Omedo ketho kari mohingo kata kaka iketho ne nyawadu. Sama iyawo dhogi ni idwa ketho ne nyawadu, iwe ni ketho kare ahinya. Kari ema kethore kabisa. Kendo bang'e ibiro fwenyo ka weche koro osekethore ahinya ma ok inyal kata loso. Dong'. Nitie ing'e ni nitie kaka inyalo nyiso jo ni pole. To pole no ok rom ga nikech niseketho kama duong' kabisa. Iwacho ni gima osewuok e dhogi ok duog Ok ichak iduoki. Ok ichak iduoki. Kasto kolo ing'e ni lep en sum sana. Sana. Tang' gima igolo e dhogi, gini nyalo gero kata bomoa. Koro in ka koro ichako in igolo agola maricho. Ing'e ni jachien bende winji. Jachien en owinjo mogolo e dhok. Obo siko kari. To ng'e ni gimitimo ne wadu, in be Timni. luok wiyi. Emomiyo Kisubiro. obuongo noket e wi dhok. Koro iparo mondi kiwach. Atieko wach. Itieko. Doket dhok malo ka. Dowach ni iwacho e kiparo. To dong'. To koro sani waparo. Ekwa wacho. Force of gravity. Yes. Lwar e lewi. Yes. Ito obwongo ni itero kanye. Yeah. Ma iketo dhogi iketo upside down. Yeah. Ya jowa. Kokamano to Lulu kaachiel koda Kolo ayie kabisa koda kaka ukawo wach ni endi. To be gima anyalo wacho en ni nyakoro Mgajwang' kamineno wa odiochieng' ma kawuono ni endi ka in ng'ano mohero piem, in ng'ama chunye lit sana. Bed king'e ni Nyasaye mineno ni endi ohero ji duto te. Bede ni ok ihero ng'ato, ok nyis ni Nyasaye odak dalau. Ok mone bende gwedho ng'ama in iwuon ok ihero. Ma sama koro ineno ka nyawadu timo maber, pamne. Yes. Kendo miye puoch gi pak. Eh. Sama in be gocho gi piny mondo Nyasaye owuon bende otim ang'o? Owinji alam. Owinji alam. Eh. Sa gi sa gimoro amora bende nigi sane. Mar ng'ato nyalo biro sani endi to kare mari mabiro mbele kanyo dhi bede maduong' mohingo Mohingo, nyawadu. iwacho ni pong' Nyasaye rego Rego mos. mos, to be mana ka in gi cham. To bok ochung'. As long as in gi cham tidhi ne pile pile Nyasaye. Yes. Kawuono abiro gi kwota. Regnago grade 1. Odhi rege. Nyasaye timo mana kaka ikwaye, lakini koro kichako inyo wadu. Yes. Nyasaye Nyasaye odak e chuny dhano. Sama chunyi otow cha, pare ni kanyo ok ok obede machiegni. An kamano e kaka nopuonja lakini. Ayie kodi. Eh. Mos na japuonj ni no. Lin Lin Mano madhena ka en be takuchocho. Mano gima puonj mane Correct. masomiya. Lin okel belo namba. Ayie kod paro maliw ma bende utiyo godo no endo kolo kaachiel kod achiel kende nyamisongo Oh, mano yes. endo Lulu. Nyar jatelo. Belo namba eh. Two toto. Number 2. Lulu gi Kolo. Hera mit. Hera lit. To kendo en gi puonj. Mano adier. Wang' ni endi bende belo ochako terowa e gwenge mar Coast, Mombasa. Kenya ka. Nam Chumbi. Kuma waurade gi dichuo moher sana. Akia ni dichuo ni endi Nyasaye nochweyo gi hera. Akia ni en ema koro waluongo ga ni tall, dark and handsome. TDH. TDH. Iluongo ni Omar Lali. Oh. Kanye Omar mane ni dhi. Dang'e. Ne wasewinjore ni tolo dak e dan sama en aluf gi kadhi malo. Dang'e. Nokago TDH gi ngufu kaka dagocha. Nang'o? Eh. To en TDH kacha. Beauty, beauty gi handsomeness. Hang handsome. We Lin otieke wachne ni mondo ane ane ni TDH ma ocha. Lies in the hands of ang'owa. Beholder. Correct. Beholder. Iyude. Lulu kaachiel koda Kolo instrumentals. Eh. Lali mineno ni endi. Ero. En jahigni 51. To kitemo nono thoth nyideni matho ne Lali. Omera. Ok gin mana nyiri anyira. Eh gileyo. Gin nyiri manigi nying. Gileyo. Nyiri manigi pesa. Nyiri manigi gimoro amora maonge gima gidwaro kuom ng'ama dichuo. Lali owuok wang' nindi ka go nduru e mbui. Kendo ywak maratari. Yes. Kowacho ni ooyo nyikwa Ramogi Ajwang'. An bet public figure ni endi be koro roma. A oroma. Oroma ma kata in iwuon kidhi mana gado pi. To ji ni bang'i. A to koro iringe mbui maratari. Lali owacho maber ni sani endi ngimane opogore. Ka bende onge gimoro amora minyalo pand e wiye mano yudo e mbui kaendi. Bed king'e ni Omari ni Omari ni en dichuo ma Lulu ing'e ni en Aneno to orwako nini toto. obo obiro to mosi Eh. tinya jare. Eh nikech kaka orwakore. Nikech kaka kaka en inya paro ni oti jahigni 51. Ng'ani nyiso nyithindo ma nyiri hera oko kaendi ma kata mana yawuotwa matindo tindo gi eki a ok nyal. Pesa to onge godo mang'eny ahinya minya wacho ni ma to ja omuom. Eh. Lakini kit love Gilewe. Lin. gi lep mineno ni Lewe mit. Ah, Omar Lali ni Mano itemo nyisowa ni wadhi watim benchmarking kuom ng'ani. Correct. Mano To Lin iseteme, ma koro ipake malich ni ing'e niya, in be igo correct ni piyo ahinya. Yes. Isewuoyo ga kode. Adhi duogo gi belo mar atari oli mandi wuok tich. Oh. Nyaka tem ane Lali ni. Idhi pwani. Adwa dhi pwani mondo adhi awinjo ni tiend wach ni endi mondo atem aduog gi chuny belo. Lin. Gimomiyo thoth nyiri ohero Omar Lali ni. Lin. Jahigni 51. Idhi lalnwa Mombasa mam. Kik idhi. Wuo awuoa kode e sim. Nikech an ang'e gima timre. Yes. Gima timre en niya, ng'ato kaka medo dongo, omedo bet gi experience. To isedhi Coast Lane, iseneno Beach Boys gi. Ah. Omeri dwa paki, omtoto mzuri mambo. Kiswahili kende, isatoa nyoka pangoni. Ulisega yudo ng'ama a Coast. Eh. Ting'eni wadhiye ga to ting'eni kaka nyalo bongi. kidhi nyaka iduog e Inyalo wacho ni Joswaya. Nairobi ka asetiyo matek abiro gi 20,020 wanyiew ne boy ni bia ariyo aendelea winjo mstari negi. To ka giendelea to kaka gimedo biro tikone utakula kuku Eh. to nyiewni kuku. Eh. In minyiewne ok nonyiewni Oh, nikech in ming'iewo. omoro chunyi ma koro gigi wuok awuoka gigi wuok awuoka. Ineno? Ei love kae nyaka ibed gi experience. Ng'ani nigi 50 years experience. Imagine. To jogi chako ka gitindo. Koro kata nungo ne ng'eno ng'e winyo maratari. Eh. Eh, komielni. Seche moguro miel. Ni umielo Eh. miel heda aboro. Awinji. To maki mos to miel. Ing'e ni jodongo ong'eyo ga rito. Alulu mos. ndo isetemo gini. Ah, ah. In gi experience. An awacho awacha from my observation Eh, ineno. eh. Nikech ka kijana pod kidoro to emong'e wuoyo. Dadangu na kamrembo. Naam. Unajua sisi tunapenda hiyo maneno inatusafisha roho. Ka ng'ato nyisi wach mamit ni eh, toto ijaber. Emomiyo yani ng'eni lali ni oterore gi wajaluo kama. Aha. Nikech jaluo bo nyisi ni toto. To koro mami. Agal baby. Asemisi. Anyalo neni e kawuono mama. Kata nok idwa dhi kolo, dong in halfway kanyo. Oswayo kende ote. Oswayo kendo opaki gi Otere gi pi. Gi kit duol. Lakini gima nyalo nyise niya, ok ikawe mbeseni baba. Nyithindo gi nigi mbesegi. Many mbasni moro ma be osebobea e wach hera kae. Awinjo. Urit go ndalo nikech idhi kiwuodho pok waneno toki. Ing'e tok. Eh, tot. Pok waneno toki, toki iwuo gi rasta. Kelnwa toki bwana, idhi matek. Lulu ng'ade gi kanyo. Kaka wachoni. Idhi ketho gini wewe. Local instrumentals kapok wadhi e break to nyiswa ne pachi mondo koro in ema koro ikowa ng'ado pi moro matin. Whatever it is. Eh. You get it? I You got don't get you. it. I If you got don't get it, I got Forget you. about it. Forget about it. Nyakwara Mogi Ajwang' wadhi e yweyo matin kwaduogo. Pod wantie gi Belo gi tipo momako wang'wa e jumani kaachiel gi welo mantie go e studio kaendi. Kete mana Ramogi TV. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu matayi en Andrew Otieno. An ng'ani akiaye aromo kode e dhoot kadonjo. Mama, mano mbaka midhi nyisowa mbele kuchocho, iwinjo? We shall legalize weed. Profesa George Lushiri wa Jakoya, mar Roots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga, mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, mar Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kik ilok chenro ni. Nyikwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi naye to wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Luonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Walter Nyambaga, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, Sasa nasikia kina Brianna ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. dusruok Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang'. Usewinjo belo kanyo endo an gi nyidendi moko malelo kae seriously. Gigo koko e wiya maber. Kata kamano belo orumo koro wadwa donjo e tipo momako wang'wa jumani. Tipo gi ok gin magwa, gin mag wegi giketo gi e mbui kacha mondo gimiwago mor. Wan be wakawo gi to wakeloniga e mbak ndalo kae tich abich ka tich abich mondo wabe wamiyigo mor. Maybe pok iromo kode e mbui kacha, wan be koro watiyo tich mar keloni ka e mbak ndalo. Tipo mokwongo anyiso Lin kae kachako ni kawuono achamo fulu to ok achame achama e ni fulu achame in a very modern way iluonge ni baga fulu baga fulu baga. Idwa neno gino. Awuoro Eh? baga. Ng'i ane gino. Mano fulu ba. Eh? Mano fulu baga. Apenjo. Ei, Eh? to magi be fulu koso magi nyithi thuol. Anto to gidwa chalo na kogwal. Mago fulu. Tadpole, nyithi ogwal ma pok obo ber. Eh? Ai, Kolokol instrumentals. Eh? Apenji. I'm not an easy man. I'm not a simple person. Kaka uparo ni. Ing'e ni asepenjora gimomiyo. Nya wasechwada chwada e fresna kuma wantiere ni. Nyaka kolo. Kolo ma gima ne chamo lunch. Lulu iwacho ni trial and error. Kasto ibiro nwago ka gi confidence. Gimobro gimibro nyuol kanyo obi abia. Ei, be koro isenyuole ni. Apenjora to en ang'o? Kolo wafwenyi. Wafwenyi gi kit mogo mane goyo. Eh? Nikech kwanza fulu go ok gin healthy. Ing'e ni fulu tinya maso i mkate Ing'e michamo. nade? To dong' aneno anena gima healthy dong' ineno gi wang'i ajowa. Ne kaka wengi ohobore. Ing'e ni Lulu gi Kolokol instrumentals. Ehe. An gi pacha gima ng'eyo e wi baga. En ni gin ga sikonchi. Sikonch mineno gi eki ikawo ariyo. Ero. E dire kanyo tiketo ga ring'o. Eh. To gi maendi taneno ka ma jaluo mariek. Eh. Kitemo nono thoth joluo, thoth nyikwa Ramogi Ajwang' ohero omena, ohero rech. Yes. To ohero fulu mana gi dho Kolokol instrumentals kaachiel kod adel. Ochopo okang' ma koro ji owacho ni waol gi chamo ring die, ring ginene Dhiang'. ring weri gi dhiang'. Anguro kata Waol gi chamo ring guok, ring nyapaka Ero. gi ring oyieyo aolo wa Nairobi ka. Ochopo okang' ma koro joluo oyudo kaka koro loso baga moro machielo mopogore gi baga ma ong'e ni e diere kanyo endo nyaka kete ring'o. Iluongo ni fulu baga. Afulu baga. To fulu baga ni onge kales moko midire baga ka onge nyanya en aena fulu. Sama Eh. nyiso ni joluo wan ga joma riek. Eh. Ah, wariek mar atari. Ah, wariek. Kidwa ng'iyo gimomiyo joluo riek. Eh. Namba achiel jaluo ohero ga chamo wi Wi rech. wi rech. Opong' gi omega 3. Kabisa. Wi fulu to. Namba ariyo omena mineno ni Eh. medo rieko. Marach. Eh, omiyo maendi en kony molor ne nyikwa Ramogi Ajwang'. We dhi e magawa nidhi manyo baga manigi ring'o e diere nikech ikia ni ring'o michamo no endo oa kanye. Ining'ega? Ah, ikia. Good. fulu nyale. Fulu nyale. To ing'e ni fulu ni kose indhenye ginene. E spices. Yes. Ing'e ni nyaka ilos iye. Mar kolo ni to nok olos iye kabisa. Kaw fulu kapod numu. Be kata ndim. Chiel fulu kapod gi ngima magi apani noselewe wi pi. Awinji. Koro ok irit kuon. Kidenyo kaw mkati. Ero. Kaw fulu ifunde iye. Cham gima lich. Eh. Eh, an achamo go omena gi mkati every day. Ma- To ineno kaka denda leny. Iler. Kare mane sichi. Mae si an omena ahero malich. Mano to adier. Eh. Ok ni awuondou. Ayie Omena kodi. anya chamo breakfast, Aha. achame lunch, Eh. achame supper diere diere ka ba achame. Breakfast kanyo imadhe gi chai. To dong' asoyo i mkati. Eh, kasto koro ikowe gi chai. To donge yawa kolo dong' ma baga. Eh. Fulu baga. Eh, fulu Omena baga. Bas. Koro adwa kelonu tipo machielo. Yes. Nyocha mogo oduok piny matin. Beche nolornwa matin. Koro sani kuon ng'wenyore kaka saa dhi. Mano adier. Sani wamedo, sani koro ok wang'weny kuon wabalo. Nikech koro mogo nitie. Eh, Kolo yiero mogo, asefwenyi. Era mogo. eh, koro sani mogo wabalo. Eh. Sani nyocha onego bed ni imiwa holiday. Nikech mogo koa 200 gi something nyaka 100. Omera. Kata 99 bob. Mano nyaka wayud. Ero wan be nyocha watimo ne nyasi moro matin. Watimo ne mogo nyasi moro matin. Wane gima notimre kanyo. Eh, Kolo gi mogo. Waneno ka mogo igone salute. Lakini ok gima ber. En mana ni koro ka mogo kaka oride gi tol ni. Yes. Opowre opukre oko te odhi timo nang'o? Mano otwe. Mogo no otwe maber. Kolo ing'e ni mogo no. Mogo ok tugo. Yawa. Mano tugo. Du kawo opoklo mar mogo, usegolo mogo e iye. To uwe uwe obet ka bendera. Lakini ka en gi content e iye. It's not we tugo gi chiemo bwana. Ka ang' opowore kanyo ng'a dhi miyi mogo moro. Ero. Odhi ywak ne ng'a? Odhi wacho ni sirikal weka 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 kama kama bugu. No. Itugo gi chiemo. Download the content. The cover. Ero. To dong. Eh. Lirang itu kolo ato wachno ok omora. Ok itho Anto- tugo gi mogo kamano. Ah, ma to puoch Ehe. gi pak. Puoch gi pak nikech sama koro wawero ga werno endo mar taifa. Wawacho ga ni national anthem. Yes. To sama itero ga bendera malo. To nitie ga luor moro michiwo. Adier. Salute. Eh. Sama bende bendera lor. Bende nitie ga luor moro michiwo. In fact ok onego bed ni imedo wuotho. Ok iwuothi. A nyaka ichung. Firimbi chako oseyokre. Mondo Ichung. imi amiya luor. In kama. Ma luor. Dong. Eh, Namba achiel puoch gi pak ne jotelo mamagwa. Adier, mana adier. Yes. Nikech sani ende ochumi oidho Kolokolo Instrumentals kaachiel kod Alulu. Oidho. Ka adier adier ji nyalo go koko. An awacho ni lelo ni kare bende konyo ga seche moko. Ikiaga Lelo konyo. Hey. Bing'e kaka bei mar mogo noidho aidha ni eh. Dichiel ni vwa. Nyikwa Ramogi Ajwang' nogo nduru. Ne en nduru ma kata in iwuon kama intiere to, eh, to nyaka koro nyaka ilosi. To lini ni pani fulu baga gi. Ma daktari onyisi gimoro ma ok iwinjo mipenje ni "Ah, daktari yawa gimiwachono nuoyane gi dholuo Daktari nyisi nyaka mitochondria ipenje ni mitochondria ni en ang'o Ipenjo to wachni nawinjo ga kanye mato mato. Iparori. to sechego gik mondiko be ok nen Ok disom. winjane gik ma daktari wuondowagago dokteche weuru dakteche weuru wuondo ji yawa weuru wuondo ji Iwe yawa pimo wiwa. Gin gi pachgi moro. which EVST, which normally can also result from heparin-induced thrombocytopenia. Ay, daktari, I don't understand. Make me understand. It means you could also be having an idiopathic splanchnic vein thrombosis that is normally conjoined with antiphospholipid syndrome that can be metric, etheric, or splanchnic. Eh, sawa sawa daktari. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. All right. Ah, ah, dakteche to wuondowaga yawa Gigi onego gi translate ka dayo odonjo dayo moa bondo kata migori kucha Eh. to onyise ni gini en kama En kama kama. gi dholuo koro Kolo ing'eni- misenende wodi. Seno gibiro gokinyi. Doctor, job mitochondria, thrombocytis, thrombocytis, and water laculites. Eh. To gisudo gidhi. Add, add, add the dose of kiang'o, penicillin, kiang'o to gidhi. Onge gimi understand kanyo kata ni. Ang' idok mana e Google kopo ni inyalo neno gik mondik kanyogo. Namba 2, golo. Ehe. Ng'ati ni ok daktari. An asomo udaktari. Ehe. Oh, mane Awuondou. mane yawa lulu Ok mana wang' bukgi. In ikia gima chami sani ka gimoro chami. oh. Donge ichako gi ng'ani? Mae mae doctor. Liel Onge wiyi wach. bwana. We confuse wa. Wan wang'iyo wiyi to ichako confuse wa gi maneno mingi mok i explain nwa ni en ang'o. Wan ok wasomo kodi. Ineno dakteche idwa ni obed gi A. Nwatemo, watemo wachopo e C. Waneno ka C bor gi A. Koro in kidwa nyisa ni thrombocytis, cellulitis. Gigo notamowa bwana. Tiji manosome kiun ka un e group cha wachuru thrombocytis cellulitis. Lakini kibiro ira nyisa ni bwana in rembi opoto or gimoro we nyisa Eh. gik moko magalagala gi nyisa gima nyalo understand. Nikech uwewa kinyisa ni thrombocytis cellulitis. To en ang'o ya? Ma to koro atho. lulu ayie kodi Ma atho adhi. kata gik ma gindiko ka onego gidictate wandik wandik kendwa Ye nyiswa ni adhi nyiew brufen. Ok ni ibuprofen. Nyiswa gik madho anyiew. B owacho ni B indiko R U ing'e ni igware ga kama to Kolo, rumo. onge kata B kacha cha. En kede gi Eh. W. W nyaka mwiso. Koro ipenjo ni ma Eh. en U. You ok yanda in bisedhi ka daktari lini ing'e ni ipenjowa kaka ng'ama pok odhi ka daktari. Ing'e ni eh, Lulu iwacho adier. Eh. Lakini kuma koro ochope ni endi, taparo ni osuptal ka osuptal. To sani endi onego bed ni indiko jok maloko weche. Eh, translators. Eh. Nikech e osuptal kacha, bende ok inyal wacho ni mana joluo kende matiyo osuptal. Nitie nyaka dhok moko mopogore opogore, mago bende gin, gin dokteche. Lakini kochopo okang' ma koro jatuo owuon ibage nikech okia gimiwacho. Imedo jatuo presa. Maendi koro wa en mana kwayo. Ni osuptal kata chande ka lekteche nyalo neno kaka timo. Gindike jok ma bende loko weche. Joloko, gindik donge? joloko. Lakini lin joloko biro ketho wachni. Giketho nade? Ing'e bisedhi e kanisa kaka joloko loko ga weche ataro. Inang' ne ndik ni thrombo, kia ang'o kaka owache no? Inang' ne ndik ni osmosis kocha. Koro iwuok kanyo gi tuo mikia. Nikech jaloko be samoro kalone, to ok odwa nyiso daktari niya, oonge ujusi no. Tich dhi baye. Dakteche un ema pod wakwayo, ang'e ni lin to kwayo mare, lakini mare no abet adage go. Nikech udhi ketho gini, udhi negowa. Daktari, ndikuru gik maneno. Weuru kaso wuok une klas. Ndika ndika piyo piyo, yedhe kago ndiko kaka 4, ka ng'eny to 5. Ka en gik mi big terminologies gi. Omera manyane kaka ubreak nwa gi down nikech ubuogowa saidi. Ubuogowa koro adhi ot kapenjora to ma tang'o. Kidhi e Google bok iyude. Iwani koso kansa osemaka. Ing'e ni kata mana Google ni, nitie deye moko ma bet higni ma margi ni malo. To koro gikia ni simu gi Google no tang'o. Tang'o. Ema ne wacho ni jaloko. Osuptal kosuptal, ward ka ward. Sama laktar wuotho to timo rounding, otimo rounds, ong'iyo ni mano ochiewo nade, ang'o madhi mbele. To make sure ni kaka daktari iwuotho gi jaloko. Jaloko to ber lin, ing'e dayo nyalo wacho ni ing'e ni uchungu no lin ochakore e lumbru na ka kolor. Mano mana kuyawo osuptende undik joloko go. Mano mana kwayo wa. Kaka jok moko winjo koro somo ma ng'ano wacho. Undik jo. Wayawo osuptende. Aya. Tipo mogik. Yes. Isega bedo gi gowi e sim ma iyudo ka pesa moro ioroni. Ni odonjo adonja ni pap to gowi chamo. Ya fuliza. Gino. Gimi wacho. Ineno, yani in gi gowi. Odonjo adonja ni tap. To joka be osekawe ta. Kolo. Ikia ni tinde kiwinjo messages ariyo e simbi, kata pok iwuodho simu ofuko, ting'e gima dhi nyime. Odonjo tro tro, tichak iwinjo moro tro tro. Mano ang'e ni en message cha. Nikech gidonjo 2 by 2. Gi company cha. Gigwelre ga. Moro miyi to moro mayi. Immediate. Be moro ni network ne pok nohanga. Imiyi timayi. Moro ni to network ne hanga. Mamiyi network ne hanga. Seche go iyudo ka iseora gimoro. To mama ni bwana iorona pesa moro ka. Kele gigo, kele gigo. Iketo aketa kama kisechwado. To king'iyo message odonjo adi? 2. Aya, ne kaka message donjo ga to wuok. Ineno kaka message donjo ga to wuok. Be useyiedho ga waru? Odonjo to wuok. Awuoro. Kae kuma in iwuon inyaga dong' kiyiedho waru. Idhi e magawa to niolo gowi e sime. Ting'iso ng'ato ni osiepa e konya gi siling madhi 300 kama adhi duokoni. Adong' ioroni. Ato dong' weg pesa nosekawo pesa chon. Ochopo okang' ma koro sani endi nyaka koro wane kaka jolony. Chak loso kendo gimoro mopogore ma ka ng'ato oroni pesa, en odonjo kama opogore gi kuma niole. Pesa miolo in ema ichulo in iwuon, ok ni ng'at moro machielo ema duogo to chulo ni gowi. Alin chul gowi bwana. Gowi ber, itiyo kode maber. Yiedh waru. Waru to wayiedho ayiedha ni mar dong' mama wanopuonjowa. Lakini maendi be usechiemo Jivanji. Ndalo mana biro Nairobi gini oparona mana ndalo mana kuongo donjo Nairobi. Adhi anyiewo gwenda gi chips full, atero wuoda out, wan gi nyaminwa moro gi nyako mwakonya. Wan waketo gweno, wan wakia ni otenga makae gi denyo seriously. Omera wachiemo, ing'e ni iyudo nyapesa ni moro matin ndalo ka 500 oromo treat the whole family. Kolo, otenga noa e polo. To nodhi gi gweno gi chips yo. Kaka no, chips moko ema koro olwar, koro ikia ni inyier, iywagi, kosiba otenga gi Seche go bionge gi pesa moro amora kendo. To dong' fare madok ote modong'. Ji be nosetugo kech onego. Koro yani, ai, otenga ma, serikal saidia. Ile otenga iko pale. Sika peleka ninio. Atupeleka wapi? Game reserve. Gigo hinyowa. Nikech ok inyal golo pesa ni minyiew gweno to otenga fucho kaka ofucho ne ng'ani ginene. In idwa ni otenga Fulo ochiem baga. kure. En obeda beda kech, otenga obeda Otenga beda odhi e kech. tie nam. Tie nam nitie rech motho dabal. Ifucho afucha e pi be onge ng'ama thagi. Lakini town ka, gwenwa uru gweno, gwen go bechgi rach. Watiyo matek town ka ma kotenga be dwa chako laro kodwa gweno. Is not. Wadagi. Omera ma be gima lit. Lit to lit. Lit to ok chwer remo. Mae kuma iwinjo ga ni lit to ok chwer remo. Ineno ka ng'ato odong' ma ka ng'iyo lwetni. Owada ong'iyo mana ni to ok ruyo ma koro kata mana nikech nosechako enjoy. Ineno kaka nosechako muonye. Osekayo ariyo to owinjo mana ka donjo e lokro koro eka otengane shwa. Anyway, Nyasaye provide for the bird in the sky and the fishes in the sea. What about me? Odhi miyi. Kik ibed gi wasiwasi. Kamano. Erokamano Lulu gi Lin. Kanyo e kuma wachopo giko mag tipo mag juma ni nyakoro Ramogi Ajwang'. Warito kendo tich abich mabiro wabro kelo ni pichni mamoko. Pichni go ok gin magwa, gin mag wegi, wan watiyo kodgi mondo wakelnugo mor e Ramogi TV mbak ndalo kae. Med kete mana kanyo nikech pod thuolo nitie mar chenro mar mbak ndalo. Wadhi e yueyo matin, welo nitie studio kaendi, Amiso Thwango nitie kae live gi Dagi Designer. Mit mar hatari. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Kidwa timone gima timone baba, wan wanyalo timone. Ok wanyal ng'wonone. Wan ok wanyal ng'wonone. Eh, ok wanyal ng'wonone Ashwi. Wagole kae. Modh pi ma ok tin ne glese 8 pile ka pile ka dendi ni kod pi moromo, pien dendi biro pichni. George Juma, Kani Migori, Ma Ramogi TV. Utawala Studio.